Chakruok tam mokwongo mag somo higani obedo gi chochni tok jonyuol mag skunde moko pachoka bago ng'anyo ka giseotend skundego kuom tiyo marach gi mwandu mag skundego. Ripota marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich chiwo ler kaluwore gi ng'ur mag jonyuol manomonjo skunde mag primary go. Okinyi ma kawuono jonyuol ma nyithindgi somo e skund primary ma Yago e kachur bura man Dhiwa ne omonjo skunduno ka giting'o obok gi andike maseyo japuonj maduong' e skunduno kaachiel kod board matayo skunduno ma giwacho ni osebedo ka tiyo marach kod mwandu mag skunduno. En ng'anyo manorocho mokalo chenro mag somo e skunduno ka giwacho ni omenda ma migawo mar somo e pachoka osebedo ka oro mondo timgo gedo mag klese ne jopuonjre ma jogrede 9 osebedo ka imindnigo ka jopuonjre ma jogrede 9 e skunduno to onge kata klas ma ginyalo some. Higni ariyo mosekalo nyaka ne JSS donji en ka nidwa lor skul nyithindwa mag jo grade 8 nodwa ng'anyo mane wakaw time moketo gi piny ne gineno ka chandruok nitie ma wasebedo kowuoye kaka BOM members to japuonj pok oloso. Koro mae chandruok ma wan godo, wadwaro ni mondo Yago timne auditing. Wach mar ariyo, jo grade 8 masani dhi grade 9 samo yaw go skul kawuono ni onge klas ma gibede gionge kombe gi lokas ma gibede ne giriwore desk chien kanyo ji adek e desk achiel. Losnwa lokas gi chairs ma pesa gibendo osebiro kaka an BOM member ang'eyo ni pesa nitie ma $500,000 mano wane gi record kaka members mabede bura. Dwe mar 12 higa mokalo, Director migawo mar somo e sub county man Dhiwa ne ondiko ne japuonj maduong' e skundno Elisha Gonga mondo mi ne ochiwnegi ler ndalo 7 kaka omenda maromo $511 ne otigo ka janyuol to wacho ni omenda go osebedo ka imindnigo gino mosedigo chenro mag dongruok e skundno. Mabang'e ne wandiko barua kodhi office Director, Sub-County Director of Education, County Director of Education, wamiyo copy, Director of TSC, Sub-County, wamiyo copy, wamiyo bede copy, TSC, Director, County level. Kaka performance, onge iye ka mwaneno. Kichwange ni pesa biro ka bastima, pesa biro bar maintenance, pesa biro bende mar pi. Pesa gite okwade gibora mora bitimo. Sikul biro ringo mana ka chenro maber nitiere. To kata kamano ok wasebedo gi chenro maber kaluwore gi head teacher mosebedo kanie sikundini. Mijing'o mar yudo pach japuonj maduong' e skunduno e wi seyo mag jonyuol go ne ogore e Lwanda. Kata kamano apis director migawo mar somo e sub county man Dhiwa oyango ni ng'ur mag jonyuol go osechoponegi kendo gidhi nyime kod timo nonro margi. To e kaunti ma Siaya, chenro mag somo ne orochore malit mokalo e skund primary ma Usenge e sub county ma Usigu bang' ka jonyuol mane ni kod mirima mager ne odino ne japuonj maduong' e skunduno kaachiel kod jalupne mondo kik gidonji e skunduno. Jonyuol go mane wero wende mag siyo ne jopuonj ariyogo ywak ewi mindni mag omenda skunduno ka giwacho ni omenda mag dongruok ma gisebedo ka gichoko onge gima osebedo ka tim e skunduno. Ok wadwa gi skul ka nikech gichamo peswa. Kanyocha giluongowa ka ni mondo wagol pesa chorach. Nwagolo pesa ni chorach bolos cho. Ka osetieko los cho ondiko kor cho ni sirikal moloso cho. Pesa wacha oter kune. Mar ariyo, school classes ne richo. Wanyiewo tile jo Usenge mtin jok manosomo Usenge ka. Onyiewo tiles bogo classes. Nodong classes ariyo. Classes ariyo go jonyuol ema nogolo siling 100 Bonyogo tiles classes ariyo modongo bolos go classes. Grade 7 and 8 chiwo pesa mang'eny men 3,000. Gin total nyithindogo en 488. Kigo gi times 3,000 en over $1,000,000 per term. Koro wadwaro nyithiwa oduog lunch kaka jomoko duogoga. Wagolo pesa ka mang'eny to kuma pesa gi dhiye wakia. Board mar sikundni kaachiel gi chairman mar PTA ok wang'eyo kuma pesa gi dhiye. Wadwaro ni gibi mondo giwachnwa adiera mar pesa gi omiyo wachunga ka sani. Jonyuol go dwa ne wil japuonj maduong' e skundno kaachiel kod jalupne ma kamano kotimore to gibiro dhi nyime kod ng'anyo margi mabiro rocho chenro mag somo e skunduno. Kwayo mwan go maduong' ni headmaster mar skul Usenge kapoko pod wabro ng'anyo kanyaka chieng' ne gole mawile e kwa chako dhi mbele gi skul somo makarka gi jalupne. To gima duong' molo karka headmaster ni kwalowa mang'eny gi jobod. Ali Abich, Ramogi TV. Dakika 14 bang' sacha